Erokamano ahinya. Alan kiwinjo wachni, iwinjo konyisu ni kata un ok dwar mondo minen ere pachi wachni. Kane wawuoyo kinde mokalo iwacho ni ne un gi paro moro mar riworu gi lecturers ma sani ogomo. Ere chung' maru nyaka sani? Okay, gima nyalo wacho ewi gima wacho sani en ni lecturers nie ng'anyo, lakini kaka student leaders ok wane ka gimoro timre ka gima ng'anyo no dhi maber, nikech ng'anyo manyalo miyo sirkal pressure mar timo gima gidwaro en ng'anyo ma onego bedo vibrant. Wan kaka student leaders kapo ni wadhi gi ng'anyo to ji janenoga tiagas nyaka baga, nyaka ne lecturers chak ng'anyo pok wano ka tiagas obo, meaning idwa no ba lecturer gi tiaga ok no bagi PhD but at least onego bed e gimoro manenre ma kata ka sirkal oneno ni gini en gima serious. Koro kaka student leaders ne nitie paro moro manosewuok nikech wan gi platform ma nitie student leaders te across the country, all university student leaders. Koro ne paro no osegol mabe nochak gol gi Vincent Obondo ma en ker mar Pwani University. Nogolo ni how about kwanyalo join lecturers mondo ng'anyo ni sirkal one ni gini en gima serious, nikech yes wakony gi ng'anyo koro mondo at least kata kapo ni sirkal neno ni mar gini en mandhem wan kwa donje to koro bed gimoro ma sirkal nyalo neno mondo kaw action, sirkal kaw action mondo mi lecturers okonygi mondo giduog gipuonjre. Dr. Okeyo, dipo ni ng'anyo ndhem